kaka mago mag Saudi, Qatar, nyakoromgo jong wasen koromna pinje maloka Amerika kin mamoko jatend piny Kenya bende kinde thuolo mathoth waseneno ka lando ne oganda ni nitiere tije e pinje maoko. Samoro nitiere walusane kotenre kod impact mano mar job migration nikech kinde ka kinde kaka jofuambo walando ni piny Kenya jo diaspora nooro pesa maromo kama e pacho ka. Aparo ni Mheshimiwa Odenge kanye mwachake godo bende impact mag job migration koro professionals makamagi to piny Kenya bende wan gi rem to pinje moko ema benefit. Mane momiyo kana achako wacho ni ng'eny jok ma kaka wacho professionals ma wagolo Kenya ka pod wadwaro services gi nikech ok wan gi ma enough. Adwa kawo field mar engineering kod medicine. Inwang'o ka wa lose experienced doctors mano the level mar consultants, the rate mar replacement is very low. Kuro wan as a country ibiro nwang'o ka we spend a lot of money kodhi manyo services India ma jowa ne nyalo timo Kenya. Kuro pod wan ema lose as a country. Sani kibiro under roads ka ibiro nwang'o ni gik mana road designs our own engineers could do sani jo China timo. Kuro sami ibiro nwang'o ka ugike level ma koro kata na skills wawegi kuro wachako lose because we don't recognize them. Wabedo colonized. Kata at the end of the day wabiro bedo ni koro depend on foreigners as opposed to ours nikech koro mago ok wanyal develop ourselves. An gima nyalo wacho maler ma aparo ni kadipo ni jok ma run this government winja kawuono nyaka wabed gi homegrown solution. Kik wa depend ni solution mar solving unemployment in Kenya en tero nyithindwa oko. Mokwongo wakawo Kenya nong'e kaka agricultural country. Kenya mane wa lead the production of pyrethrum, coffee, tea and everything. We are losing it. Kaka tea sani we are losing to Rwanda, we are losing to Uganda. Mago crops ma Kenya mane produce. Coffee is dead. Kidhi coffee farms man go to Kiambu sani gin estates. Kuro gima nyaka kogo fix ni ang'o ma wan able to timo kaka Kenya. Ma namba achiel kipenja ang'o bedo agriculture. Ka wadhi ma wadogwa fix agriculture, gima nyaka wakuog watim masa na economy ni ka jowa opuro to nyaka wakony jowa manwang' market. Kato ka jowa nwang'o market would mean gidhi nwang'o pesa kado gin will encourage them to do more farming. And personally constituency mae ne wachako irrigation scheme matin miluongo ni Lower Kuja. Kato jowa nodhi bochako puro mchele. Mchele mwapuro ni acreage ma poko kalo kata 6,000. Tidwango ni kanye pur ka jowa produce mchele to gilewo ge udi. Sama lewo ge mchele ot nyathini bi lewo ge ot ok nyal chuli fee. Chuni ni dhi uso mchele ni ata throw away price to get money. Sama iuso at a throw away price ok inyal recover the farm input. Mani tiyo godo ki produce mchele ni. Kinyo kidok puro. Tidwango ni sama jogo lewo ge mchele ot e udi ni to pod Kenya import mchele. How do you encourage? Kata manangano, nano ka jo Narok odo dino yo. Gintiere kodangano. Kuro ere kaka idwa convince ja Narok gi ja Nyatike ni mondo pur kato kinyo koso yudo kama odhi uso gire mopuro cha. Magi gik ma kane wanyalo bedo gi a very clear strategy ni kapok wa import mchele ere kaka wadokongo exhaust mchele ma wan go from within. Kapok wa import ngano ere kaka wanyalo kech sama ng'ato puro ngano ibiro nwang'o ka o employ kata ji ma tiye ngano neni en wuon en bende en gin kama wuok ngano neni kata ibiro nwang'o ka money chako circulate. Sama money ok circulate in the economy, that economy is dead. Nikech jopiny ok bi nwang'e makata kidhi go koko ne mama mboga kacha ka wuok ng'ama dhi ng'iewo alot ne kinyoro kichiromo ogi gimodhi omo. Koro gima nyaka kogo insist on ni pesa oketo bedo available mo circulate. Pesa ko circulate kata jok pino no ringo dhi oko gi. Ng'ato biro ngo gire motimo nikech ng'ato nyalo ng'iewo gire no. Sama ng'ato ng'iewo gire en gi pesa ok bi dhi oko. Koro nyaka wa make sure ni wan gi economy ma pesa luorore. Ka wan gi economy ma pesa onge ng'ama biro bedo employer. Kaka wan wakaw kaka koro am a member of parliament. Onego be ni am able
to employ people in my office and to some extent dalana. To ka an ema pesa na usebedo tax te. But that would mean ni jok mano ningo benande ketichka. Okabindiko nikech I don't have money. Koro joka kokindiko gi joka dwadhi kanye. Aidha gikwalo kata giringo gidhi oko. Banyiso ni pesa koro circulate gwengcha. Koro gige mani aka wangi ma waneni ere kaka wanyalo keto pesa maring in all the economies mondo bibed ni ng'ata kata dala kuma intie kacha. Inyalo uso lot ni miyud pesa. Inyalo dhi nam uso men ni miyud pesa. Inyalo timo giri moro miyud pesa. Yo ka jong'iewo onge ka in gi an wajo mondo iketich matiyo. Ok inyalo afford your own life. Ibiro dhi ng'iewo gir ng'ato nang'. Nikech osuru bende othung'i. Ok ibi dhi ng'iewo. Kata end up with the economy maonge pesa ma circulate, ing'ama dhi tich, you only go there mondo you observe and they report it. To chiemo ma nyithindo dwa dhi chamo, idok manyo elsewhere. But you need the productivity level is also. Be onego. Samoro ndalo